senior school kuom thuolo mar higni 3. Kamano ema biro kawo kar skunde mag sekondar masani. Geno mar Joan Jua Kali mar loso pesa higani to koro duono. Gigeno ni higa manyien ka chenro mar somo mar senior school chakore, mongsi mar omenda mar Januar biro duogo negi. Simfros Okinda, Ramogi TV, Jua Kali Kamkunji, Nairobi. Odongane mana gi weche mag sikul kanyo ne ywaruok mar laro kiewo muoche kind sikund primary ma Highway Kisumo kod chirni ma oluoro sikundno. Wach mochuno mondo koro riwruok mar Community Initiative Action Group Kenya okaw okang' mar sundo sirikal mamalo kod mar kaunti ma Kisumo mondo los wachno e thuolo mar ndalo 14 ma ka ok kamano to ibiro chwale ng'urno e doho. Millicent Adhiambo miwa ler mar wachni. Ma biro bang' riwruok mar piny owacho makedo ratiro mar somo kod ngima oganda. Community Initiative Action Group Kenya ogolo andika kata petition ne migawo mar somo kod ten county ma Kisumu mondo oneni dukni kod stonde mag ohala moloro skund primary ma Highway chungi mapiyo kaka nyalore nikech giyako lop skul. Riwruogno wacho ni bedo ni kuonde ohala moko odonjo nyaka e skundno ma Highway kendo machalo chiel keto lwasi mag chenro mag somo kod jopuonjre kuma ng'awo ma ok owinjore gi somo kata matin. En adier ni skul onego bed gi fence, to en adier ni Highway ni kende skul ma kirango skunde te tidhi yudo ka okaw chiro e mobedo fence mar skul, ma keto wakanye, ma keto nyithindo kanye, ma keto nyithindo kamarach ma ok owinjore. Ot mane dho gate ibiro usi ang'o? Ng'ama ong'eyo? Ng'ama biro bedo ot nigi ratiro mar loko ohala modwaro? Skul bende nigi ratiro, nyithindo bende nigi ratiro. Jo skul nogero choche. Choche gi kigero ndara ma county. Ndara odiago ogolo siwa line ma skul. Koro choche moger manyien ok nyal tiyo. Koro ngiso skul ni under threat keche kirango fencing. Ido ka pod usi fence ka. Jomoko oloke cho malae. Koro ngiso nus learning environment ma skul ni ok kare. Giyango ni ondamo makamano rocho pend chik mar somo ma 2013 machiwo ratiro mar arita makare ne jopuonjre kod alwora mar kuonde tiegruok. Law mar Education Act wacho maler ahinya ni nyithindo nyaka bedie e environment makare mowinjore gi somo. Law marwa ma constitution marwa ma bende chiwo protection ne nyithindo bende very clear ne kamora mora ma nyithindo nitie to moloyo public facilities machalo schools nyaka bed protected kendo ok nyal yie mondo gigo ma ok owinjore gi somo timie. E andika margi gidwaro mondo migawo mar somo kaachiel gi ten county ma Kisumu oneni omuk oko mapiyo kuonde ohala mosikore lop skulno, ger chiel mongirore mar chiwo arita ne nyithindo to kod kawo okang' makare ne joma ibi yud katimo timno. Koro wakwayo no school gi Ministry of Education gi joma responsive on security onego ng'e no gima timre ni ok en gima kare. Oromo koro bed no skul nyalo wacho no onge pesa manya CDF nyalo keto tenge mondo losgo skul mondo bed secure mondo somo obed kare kaka nego bed. Kuom mano riwruogno chiwo ndalo 14 mondo tiek midhiero makamano mokwako skul primary ma Highway. Ka ok kamano to gibiro tero wachno e nyim doho mondo ka okang' kolure kod chik. Wawacho ni ka timeline manyo wala ochiwo ne skul ochiwo ne ministry mar golo gi okotimore to wabiro dhi e court mondo court omi nyithindo ratichgi mondo wabed gi environment madwaro. We have written to the county commissioner, written to the director of education in Kisumu County, have written to the ombudsman, written to the governor of Kisumu County, written to the county secretary of the Kisumu County, because a matter of this nature attract public interest. The law must be followed. Ultimately, children must be protected. Because if we don't protect the children, there's no future. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Wadonjane weche mag thieth ni migawo mar thieth oketo wang'e akicha ne report mar muoch mar tuo moro mar athung'a mager mong'ere ni HMPV masani koro gore piny mar China kendo ni kod ranyisi machalo mar corona. Report mano chiw gi migawo no yangore ni jo Kenya pok obedo gi report mar ng'ata ma ogamo athung'ano
mayango ni ranyisi mage, kit kod athung'a mar corona kata COVID-19. Migao no medo jiwo jopiny mondo obed akicha kendo ochwal ripot e namba mar 719 kapo ni gin kod ranyisi mag tuono. Nyaka sani duol mamenyo yore kedo gi tuoche miluongo ni CDC yango ni ranyisi mag tuono mar HMPV gin kaka ahonda, del machwakore, athung'a marum gi ng'adruok mar muya e kind ranyisi mamoko bende. Billy Mwangi, rawera mane ondhi gi ji ma ok ong'e, oyango ni ong'uono ne jogo mane ondhiye bang' kane owe thuolo wuok tich, bang' kane olal kode kuom thuolo mar ndalo 16 ka penjo mathoth sani medo nyuolore ni to en ng'a mane ondhiyo Mwangi. Rawerego ok osebedo gi yot mar fulo adieri e wi gima notimore negi e thuolono. Kaka Lydia Okeyo leronwa, moko kuom jotelo ma pacho kaendi dwaro mondo tim nonro e wi ndhichogo, ka bende josiasa ma pacho kaendi okwa mondo kik ket siasa e weche mamulo ngima dhano. Mana ndalo achiel kende bang' ka nowe thuolo, rawera mane ondhi gi ji ma ok ong'e Billy Mwangi oyango ni ong'uono ne jogo mane ondhiye, kata kamano ne ok oyie keto ler mathoth e wi ndhicho mare kaluwore ni pod en kod dang'ni mar paro. Niliweza kurudi nyumbani jana safe and healthy. Nikaweza kuenda hospitali pia kuangaliwa kiafya because I've been going through psychological trauma and I'm not ready to talk much to Kenyans juu niko kwenye matibabu lakini nitapata nafuu very soon, God willing. Yangu ni kushukuru wa Kenya wote walio ning'ang'ania nitoke. Nimesamia wale wote wali ni abduct na kunipitishia through everything. Nimewasamia, imenitoka kwa roho, nimewaachia tu Mwenyezi Mungu. Wuon mare Gerald Mwangi odwoko erokamano ne oganda jo Kenya kuom chung' kodgi kinde matekno kane gidwaro mondo mi we Billy thuolo, ka bende girwako oganda e lamo mar dwoko erokamano magichano bago e kar lamo ma St Andrews ACK Old Stadium Embu. Billy ako sawa na number 1 ningetaka kushukuru wa Kenya deep from my heart. They have prayed for us all over, and I want also to thank those people who have called me, in relation to encouraging me. Singetaka mtu mwingine aende pile mimi nimeendea. Tunashukuru hata our government kwa kutuashiria mtoto wetu kama ni wao walikuwa nao, na tunasema hiyo let it be behind us, we forge forward. Kibet Bull mabende ne ondhi kendo nowe thuolo gwenge ma Luanda oyango ni oonge kod hinyruok mora mora kendo lero ni owadgi Runi Kibet bende ne osewe thuolo kendo ni pacho oseo piny owacho kuom tiyo gi ndhicho kuom rawere, to kar mano winjo chwal gi doho kendo omakne gi bura kaluwore gi chike ma pacho ka. Bernard Kavuli mabende ne owe thuolo chano twak kodwa tich adek e kinde mabende oyango ni obiro dhi ndiko dhoge ka obila kotenre gi ndhicho mare. Anyuola rawera mabende ne owe thuolo Peter Muteti onyiso jofwambo ni pod ok ginyal goyo mbaka e wi wach makamano. E twak margi okinyi makawuono e Citizen TV, Senta Migori Eddie Okech okwayo jotelo ma pacho ka mondo mi kik ket siasa e weche mamulo jopiny kendo gibed jo adiera e siyo maricho, ka jaod bura Mabel Gut Nelson Koech wacho ni nitiere okenge ma samoro nyaka piny owacho kaw mar buogo rawerego, kata kamano omako chung' motegno kokwedo ndhicho mar rawerego. If we are leaders and we become reckless with our statements in the midst of such national issues of importance, we can lose a country. Remember that what happened in June was triggered predominantly by leaders who are reckless in terms of their display of their affluence, in terms of their arrogance on their statements that people were raising. All these young men were released the same day. All these young men refused to speak to the media. There was a live interview in Nakuru. Dead. Okay. It was a live interview in Nakuru of Kibet. And he was asked, Kibet, can you tell the media what exactly happened? He said he doesn't want to speak about it. Why is everyone running away from speaking about it? Because if it was abduction, I'll speak about it. There was a live interview, okay? I do not condone or support abductions. It is illegal, it is immoral, it is wrong. Thank you. No administration should be accused of doing that. Yes, Senator Onyonka. Penjo mathoth madonyuolore ni to en ng'ama osebedo kandhiyo rawerego, ka obila to osebedo koramo ni onge tudruok mora mora ma gin go kotenre gi ndhicho makamago.
Lydia Okeyo, Ramogi TV. Bas wadhi yweyo moro machuok taneno ka ote maruse donjo ka indire mugi winjore maler ka buoch abductions must stop. Ma Clifton Ochola from Malele. Ramogi TV ma indi jora mowiye gawo mawuoda ero mbija taya fuane joneno tetetetete kaka japuonj Dan Kaoro gi Sophie kani Homa Bay kanyo. Kamana ahinya makamu kani Kisumo kanyo. Wacheni Trevor tich ma Gachagua tiyo no wan wasetiyo almost 60 years ago. Koro odhi adhi mbele gi tich ke tich ma baba osetiyo for those years. Ok en tich mayot. Koro embe odhi mana mbele. Aneno kendo ntiere kaendi architect Evans Asiyo wacho ni More Trevor ariwora gi jo chama gi jotelo wetena te kaachiel gi oganda jo Kenya kuom riwruok gi jakom Raila Amolo Odinga e odiechieng' mare mar nyuolne. Ariyo akwane hawe maber e laro kom mar AUC. Mano architect Evans Asiyo. Ntiere machielo kendo kaendi iluongo ni Gideon Ochuka. Wacho ni Trevor ma endi Ochuka wuod Kabondo. Trevor imore akwayo ne nyithindwa skul te madok skul hayo maber e seche makoro gidhi e sikul no. Mano jakom Gideon Ochuka wuod Kabondo. Kamana ina dugu bang daka matin ikidhi mabor ahinya. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kalikali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCNB 447. How do you expect me to live without Tasha? Look, sir, with all due... Viusasa brings you the most thrilling, emotional and inspiring dramas. Meet Monica, a beautiful young woman with big dreams and a burning desire to escape the ghetto she grew up in. Will the world she's trying to leave behind pull her back? In Ahadi, surprise! Hans, an orphan, returns home to face his late father's will. He's expecting money, but Hans lied. On Makanika, there's a talented musician who just needs one break. I have no time. Give him a chance. Will his music career survive, or will the streets take him back? You just have to work hard. These are the stories that will keep you hooked, only on Viusasa. Warwaki kendo ni tim mar ndhiyo kendo lal kod oganda ahinya to mago makwedo sirikal osebedo ka dhi nyime pacho ka endi moloyo te jumbe manok mokalo ka jogo mondhi bende iweyo tok ndalo buora. Kata kamano penjo osebedo mathoth ka dibed ni sirikal masani timo maendi mar neno ni oganda makwede oling chutho koso. Jafwambo marwa Efi Nyakidi miyo ler mar wachni. Loch ka loch nigi yore mage mag kedo gi jogo makwedo chike kod tendgi. Penjo kata kamano, podi medo penji kapo nono, ndiyo kata mako oganda ataro mar chik, en yorno ma sirikal tiyogo e kuoyo dho jogo makwedogi. Eten sirikand Kenya Kwanza, mosetiyo kuom thuolo mar higni 2 sani, yuak osebede wi kwan rowere miteko malal godo, ka moko iyudo kowito ngimagi. Mokwongo wanyalo neno ni to sirikal ni kose mak ji to giwacho nang'o, nikech doginano ka weche mag ndhiyo ji e tok chik gi bang'e to koro gidhi mane liete ema kore gitemo lere wach ni government osewacho ni ok agine magitim dhicho, but king'iyo katiba miyo gi that responsibility mar ng'iyo ni rights mar security omi jo Kenya duto. Koro ka ginyalo wacho ni gino ka gitim dhicho, but kimako ng'ato kaluwore gi gima wacho mano dhi oko mar ratiro mare. Kaluwore gi jogo makedo ne ratich oganda, jo Kenya nigi ratiro mar kwedo chike magineno ni ok ni kare, man ni gin ema gimiyo sirikal teko mar telo ne piny.
Bende nitie chike machiwo arita ne oganda e kinde momak gi ataro mar chik. Wamiyo gi teko kendo wamiyo gi pesa mondo gibed gi intelligence manyalo geng'o weche mag timbe mag njoria. Lakini ok wamiyo gi pesa gi teko no mondo gitigo e yo marach mar ndhiyo rawere mwaluongo ni Gen Z. Masani osebedo kapingo sirikal kendo temo ni mondo wayudie ratiro kaka jo Kenya. Chal makama giwacho ni nyalo thiro demokrasia mar piny Kenya kaluwore ni oganda nyalo kawo chik e lwetgi. Ng'ama en a threat to democracy mar Kenya kata stability ne democracy mar Kenya ka en mana Ker William Samoei Ruto. Nikech kodhi mbele gitimo timbe mag njoria to tiyo gi pesa mar jopiny, ji bro koro wacho ni giket chike ang'ono e lwetgi. Nyiso ni dhi ndara ok ma jo Kenya dwaro. Jo Kenya dwaro ngima matimo nade maber. Lakini chutho chieng' moro ji nowuog e ndara to teko mar sirikal nolwar e ndara kanyo. Gimedo ni moko kuom yore ma oganda jo Kenya nyalo tiyogo e kwedo ndhicho kod lal mar rowere en chwalo ng'ur margi kokadho jood bura ma giyiero kod chwalo paro mar thicho oko apisas manigi ting' mar rito oganda jo Kenya moting'o gai mar obila kod jatend migawo mar arita e kind mamoko. Anyalo kawo gimiluongo ni a vote of no confidence kata impeachment mar jotelo ma ni lemo mar rito arita kwe mar dhano. Rais bende nochamo muma kana socha mar rito ratiro mar oganda. Ka tende ji lala awaye, ji tho awaye, to mano be gimo nyalo kawo kaka jopiny, kaka wabunge wa mwayiero. Wanyalo orogi mondo gisik gimiluongo ni accountability. Adier pok ong'ere ni en ng'a manyalo bedo ni teko rowere pachoka. Mar ni ogai mar obila Douglas Kanja nowacho ni obila ok ndhi kata lal gi rowere. Nowinjo ni Ker wacho ni en koro odhi weyo weche mag ang'ono mag ndhiyo ji tok chik. Mokwongo nochako ndhiyo ji tok chik nade eka koro wach noweyo. To koweyogi to jok manosendhi bolalgogi to jok moseduogi gin gibro yudo ratiro margi nade. Koro en ni Kanja ni kose Ruto ema wuonda ng'ono ema wuondo jopiny. Kochopo sani, moko kuom rowere osewe thuolo motelo ne bura midhi winje nyim doho tarik 8 dweni. Bura ma bende ogai mar obila Douglas Kanja nomi chik mondo chope en owuon mar chiwo ler e wi ndhicho kod lal mar rowere. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Moko kuom jokanyo mag duond bura mar ODM e kaunti ma Siaya obago nyasi mar ringo higni 80 mar jalar kom riwruog pinje mag Afrika Raila Odinga kaachiel gi kwayo ne hawi maber e ng'wech mare mabdhi bedo mar jakom manyien mar AUC. Ka otelnegi kod jakom mar ODM e kaunti ma Siaya George Oloo, jokanyo go nochokore kar romo mar gavana e nyasi mar dhialo ik nyuol mar Raila Amolo Odinga. Ne gikwayo ni Raila hawi maber e yiero ma tarik 25 dwe mar 2 higa mwantiere ni. Wach mosir lwedo kod jakom ODM e gwenge mag Alego Usonga, Thomas Urondo, jotend rowere Samuel Owino kod Sheila Olwanda bende. Kawuono awasherekea nyuol mar baba, sani kawuono lokre ja higni 80. Wan kaka jo ODM ma Siaya County awaneno ni nyaka washerekea gi jopiny te nyuol mar baba kawuono. Kendo walamo ni baba Nyasaye mondo koma AU-ni okawe. Wamor ahinya kendo med dhi kome mar AUC chande habu bed maber ang'eno dhi nwang'o nikech Raila bidi modwaro baiga mano bo dhi nwang'o. Kendo wakwayo ne hawu maber e dwaro mare mar kom African Union chairmanship. To wadwa wacho ni baba waheri ahinya kata sami dhi AUC kanyo waheri kendo wanitoki wami support madwarore. Haya, wadhi yue moro machuok kudugu bang' dakika matin gi kidhi mabor ahinya. This year,
hakuna stress. Citizen Duka na Quickmart tunakuletea the ultimate back to school basket for only 1,823 shillings badala ya 2,175 shillings. You get everything you need to start the term fresh and still on a budget. 250 gram petroleum jelly at 310 shillings, 50 ml deodorant at 345 shillings, 200 grams bathing soap at 210 shillings, 150 grams toothpaste at 199 shillings, 1 kg laundry detergent at 299 shillings, 400 ml body lotion at 345 shillings. Now guess what? You also get a free school bag. So hakuna excuse ya kwenda class bila bag this time. It's super simple. Dial *487*5#, choose back to school hamper, pay 1,823 shillings, then pick up your shopping at any Quickmart near you. Citizen Duka, home of discount. Marubani wanashinda millions in seconds on aviatorshabiki.com. Meet my big ballers wa Aviator. Shambiki Aviator nilianza kucheza na pesa kidogo nikimprove. With the time the more unacheza the more unapata experience. It's a game that you can play anytime. Aviator ni iko sawa kabisa. Kochonjo. Join club ya millionaires nani. Win millions in seconds. Cheza Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Erokamano kuom kinde mogik kapok odonje mbaka mar duol. Koro jatend migao machon mar tuke Kipchumba Murkomen kawuono nochiwo ayanga migao no ne jatend migao manyien Salim Mvurya. Motelo ne mano, jotelo ariyogo notimo limbe paewe mag Kasarani, Nyayo kod Talanta. Kano lose nyasi no, Murkomen nowacho ni nitiere riwruoge moko matayo tuke pacho kaendi momaki gi ji kata jodonga ich moketo maino mane loso omenda ma ok chung' ne tuke mag dwaro kaka dwarore Kenya ka. Mvurya korka kore osingo mar tiyo kanyakla gi riwruoge matayo tuke mar dongo sekta mar tugo. Taka sasa nikaya? Yeah, sasa so ready ndio mwenyewe. I will miss this ministry and miss the people who are here. I will look forward to collaborative efforts and intergovernmental level. There are many briefcase federations in the country, and I say so with a lot of confidence. Many briefcase federations that do not have legitimacy, that are one-man show. And as I take over, I want to say that I will work with all of you in your different portfolios to ensure that I provide the necessary leadership support to realize the mandate and the responsibilities that you have in your different portfolios. Baso di yu machuo kuoduoko to dhigo mbaka gi Charles Owino, jatend dag tudruok mar sirikal kar National Communication Center NCC. Wadhi wuoyo weche mag dhicho gi weche moko mag kaka sirikal onego bed ni loso gi jopiny mondo mi wach magi dwaro chop ne it jopiny maber. Inyalo oro ote mari kata penjo ma in go 33600. Wabro penjo jaduong' Charles Owino bang' dakika matin. Just got better with Citizen Duka and Quickmart. Get 2 kg sugar for just 279 shillings, 500 gram Blue Band at only 180 shillings, grab Always sanitary pads for just 75 shillings, 10-pack tissue for only 399 shillings, 400 ml body lotion at 220 shillings, and keep your laundry fresh with 1 kg laundry detergent at just 200
380 shillings. Now here's the best part. Create your own back-to-school hamper. Dial *487*5#. Choose your items, pay and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts this back-to-school season. Citizen Duka, the home of discount. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo ma gin godo mondo giyud omenda ma ginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chuny ji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende ma gin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwuoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Seher in an kayado ni mondo pichani odong' e chunya kae nyaka chieng'. Nikech an tie ndalo ma wang' ok boneno. Bindi neno, donge ni bet kaka kirite? Dani, Seher, an nyaka nena miye kum. Param, asai. Milome, Royal Credit Limited, magin jogo mangi kanyo maduong' e Direct Line, lero ne jomoko mangi kanyo e Direct Line kod jogo madigomb nyiewo insurance policies mag gechegi ni okumba moramora ma ochiw gi kambi mar Direct Line Assurance ok ti. Ma en kaluwore kod dhi ataro chike moketi mag kambi mar Direct Line mano CR12 ma bende sani koro miyo jogo mangi kanyo kod directors ma ok opuodhi tayo tije e kambino. Royal Credit Limited yango ni ok gibitimo chudo moramora mar claim mochiw kod Direct Line kaka section 23, 71 kod 166 mar Insurance Act tiyo. Kuom mano, Royal Credit Limited golo siem ne ng'ata ng'ata madinyiew insurance policy kowuok kuom Direct Line. Erokamano kuom keto Ramogi TV ka koro wadonjo e kidieny mar ariyo e duol kamogoye mbaka gi wendwa modhial men Charles Owino, jatend dag tugruok mar sirikal kata National Communication Center. Erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Wageno ni chako higa maber jaduong'. Erokamano. Achako higa maber and happy new year to all of you. Erokamano ahinya jaduong'. E wach mar ndhicho mar rowere mosebedo katimore ni, sirikal mosewuoye wach ni e yo makare koso ntiere bagni moro in kaka inene? Nitie migepe mopogore opogore e sirkal e weche mag arita kwe mar piny. Maduong' mogik motelo negi en jatend obila ma en Inspector General. Inspector General nigi jolupne ariyo, achiel mochung' ne obila mar Kanga, achiel mochung' ne obila mar Nanga miluongo ni Kenya Police. Kende bwoye be nitie director mar CID, Criminal Investigation Department. To bende kendo wan gi jatelo mochwe ne weche mag ang'wecha piny miluongo ni jo National Intelligence Service. Koro wan gi ji mang'eny mang'iyo weche mag arita kwe mar piny. To e wach mar arita kwe mar piny, obila oyiene mako ng'ato. Ka ng'ato nigi makosa, obiro to maki, kose maki, to nyalo teri e od ang'ech e station mar obila, to iloso ni, iketo ni, indiko ni makosa mikoso. Bang'e iteri e court
mondo iduok penjo kaluwore gi makosa modonjni godo. Mane tich mobila timo. To constitution mokalo nowacho ni ok inyal bedo gi ng'ato kuom saa moingo 24 e station mar obila. Makochuno nyaka ibed gi ng'ato moingo saa 24 kata bed mana nonego ng'ato. Nyaka idhi e doho mikwa doho nan gi ng'ama kama okoso makosa makama to adwa ni mondo abed kode seche mohingo 24 kaluwore gi gik midwa ni mondo atim gi nonro kaka sheria wacho. Omiyo mak ng'ato to ng'at momakni jomobiro make gi ok owacho ni gin ng'a. As bang'e ng'atni olal to koyude. Kata bed mana ni polis ok ema make. To polis ema nie migawo mar ng'iyo ni to ng'ano momako ng'ani. To tere kanye to ng'ani ni kanye. Mano en tij obila. Ng'eyo ni ng'ani omak nade to tere kanye. Mane momiyo ineno kane sirkal oketo tache mamenyo piny e ndechni mopogore opogore. Ahinya Nairobi ka nitie techni manoket mang'eny. Kidhi yo Kiambu kucho kuonde moko kiwuok town ino ka nitie techgo. To be ka en maber gi piny to be ni technigo okete stations ma highways to kod taonde madongo dongo mondo konywa. Wach nyalo paro ni wan gimiluongo ni Integrated Communication Center mantie National Police Headquarters Jogo House mang'iyo technigo mako kendo ne konyowa e mako mtokni mokwal. Inwang'o ni pile pile technigo ne konyowa mako at least mtokni 10 mokwal. Kata mtokni 10. Technigo Matie ni wacho ni technigo mako mtokni te kanda mane osoero were onego bene gi mako. Orubenigi nyalo mago gin instruments makonyo obila menyo piny. To seche mobila wegi ma wacho ni omak jogi to wakia ng'ama mako gi wakia kuma gidhiye. Mano nyiso ni en nyawo mar tich kose en miriambo. Luore. Onyalo bedo nyawo to be pod onyalo bedo miriambo. Ma onego beni obila ong'eyo jomo mako jogi. Ok seche te inyalo ng'eyo. Adwa mi example ncha jomoko lal. Ji osego koko, jogi osebiro. Kuom dala 16. Yes, jogi oyud kuonde mopogore opogore gi kama ot ni nomakgi. Ae ginyalo timonwa maber kabisa kaka jopiny. Ka ginyalo ndiko statement gi polis to kata kok kamano ka ginyalo bedo gi press conference mondo giwach ni to nomak gi e yo mane to ne oter gi kanye to ne gidak nade. Ing'e ni ng'amo mak kata mopand kata beno twe wang'i for 14 days ok nyala gonyo wang'i tibeda beda normal. Nyaka ibed gi a bit of problems here and there. Omiyo kata bed mana wawach ni ng'ato wacho ni polis nomako gi to nopando gi kamoro. Nopand gi kanye. Notwe wang'gi. Be ni imiyo gi chiemo. Be ne ginyalo losore. Ng'ato nyalo dhi layo kata ng'ato nyalo dhi haja matin, haja maduong'. Koso nwach komaki oum wang'i ichiemo nade, idak nade. Nyaka bede loophole moro sigana moro ma ng'ato nyalo nyisowa. To kiduogo tiling'a ling'a to ji te oling'. Kata kiwacho ni ng'ato luor ni kata ibedo warned. Kata kopo ni ng'ato woni ni kik iwach. But ngima mari en important. Nwach mokwongo ka nomaki ni iwach ang'o mondo eka ni maki. Omiyo wach mar ni nomak ji no en gima sani director mar CID gi Inspector General nyaka insist ni mondo jogo odadhogi gindikri ne gin kanye ang'o manotimore mondo wabed ni wanyalo nyiso jo Kenya ni to ang'o exactly manotimore. To in kako obila machon. Yes. Pek ni kanye ka e bedo ni jogi nomaki mowe to giwuo kose bedo ni nomakgi to obila okia ng'ama nomakogi. Ere pek ni kanye ka? It is possible. But ing'eyo ni kata ji be inyalo negi to obila kia ng'ama onege lakini obila investigate mang'e ni ng'ano motimre nade. Ka ng'ama otho inyalo ng'e ng'ama nonege dong'. To ng'ama ngima momaki to nyalo tamo obila ng'eyo nade ng'ama nomaki. But mondo mano timre bende luwre gi ng'at momaki mangimano
nwach mondo ichop investigate gimoro minwang' tiende nitie kama nyaka ichake. Mokwongo, ng'at manomaki ni sama nimake ne en gi sime, to ka ne en gi sime be ochako duokne simbeno kose nomaye oonge kode, to notere kanye? Mano omiyo awacho ni kata kama opandieno be imiyi chiemo, be idhi haja matin kata maduong'. Are you getting me? To koro in kaka obila machon, yes. Nyiso ni nitiere miriambo moro e obila kan. Nikech isewacho ni nitiere teche manokete ndara. Simbe jogi bende gin go. Bedo ni obila ka dangi kama to simbe kende magidhi ng'eyo to ging'e ni obila ni e studio mar Ramogi. Ing'e ni ka iloro simbi kae to kichak iyawe. Because ing'e ni koweyi kamoro, the first thing mibro timo ibro yaw simbi. True or not true? And immediately ng'ato nyalo ng'eyo ni in kanye. And mano omiyo wacho ni mondo jogi odhi kaluwore gi political environment ma wan go sani. Wanyalo mana ng'eyo adieri ka jogi bende odhi kobila. Waonge institution moro nyaka gidhi kobila, mobila tim nonro margi, mondo wang'e ni to obila gi giwachonwa adieri kose giriambonwa. Okay. To kok gidhi kobila magi oda dhogi, to kata dayo dhogi no, wan kata gi Kenya National Commission on Human Rights, wan gi humanitarian organizations mang'eny Kenya ka, magi nyalo dhiye, magi present themselves, magi chiw sigana margi. Omiyo warito mondo wawinj sigand joma nomaki go, nwach nyocha ok githo. Jomotho onge sigana. Gin to gibedo released magi duogo. Dwaher mondo wang'e ni to sigana margi en mane. Kapok wawacho ni en obila kata en ng'ato nono moken obila. In kaka jatelo makonyo sirikal weche mag loso, nyao ni kanye ka, nikech nwaneno ka jatend piny Kenya wacho ni wadhi chungo wach mar ndicho. Kipenjo obila wacho ni wan wakia jogo. Jatend piny Kenya ong'e joma mako rowere, ong'e joma ndicho. Ing'eyo, en ye jatelo mar piny. En ye ma en gi sword mar rito pinyni. En ye moyiero jatend obila, en ye moyiero jatend CID, en ye moyiero jatend NIS. Omiyo sama wacho na adhi chungo. En gi yore mang'eny monyalo chungo go kata kok ong'eyo. Achiel kuom yore mar chungo en gole tich. Joma nie tijego koparo ni ok giti maber. Mano be en achiel kuom yo monyalo timo. Omiyo pok wang'eyo ni to jatelo osetimo ang'o, to odwa timo ang'o mondo chung gik matimoregi. Tang'o manyocha otimre momiyo jogi owe kendo magiduogo. To kuom joma osewegi te, ok wanyal bedo ni ok wanyal yudo sigandgi. Kata kok gimiyo obila, ok wawinjie gima giwacho on their own, kata ka gidhi mana through organizations moko, human rights based organizations moko. Nwach ok wanyal chako wuoyo marach kuom obila. Ing'eno obila emorito wawa duto. Kata kama wantiere ni ka onge obila, to ok wanyal bedo gi kwe. Omiyo wadwaro ni mondo jopiny obed gi confidence e institution mar obila maritogi. Ting'eyo ni apart from that, ing'e ni kidhi koru nyaka chkucho, nitie jomoiri kabisa. Magata ha ng'ato luongo nyingi marach, to nyaka kata goyo ng'ano, to in ok inyise mondo ogo ng'ano. Omiyo kata mana ka, kaluwre gik manyocha timore, joma nyocha yanyo ker, joma nyocha timore nade. Pod nyalo bedo jomoko kata mohero ker moko kero oro, ma igi nyalo wang' mamaki malal kodi nono. Mago pod gin possibilities manyalo timore. Mane momiyo wadwaro ni mondo jogi odhi kobila mondo dadhogi. Sani nitiere josiasa ma kaka seneta ma Kiambu Karungo, Wetang'ula, kwa Mushomba Giri, Woman Rep, gidwaro mondo many duol moyiedhi mondo ng'i weche mag ndicho e pacho kae. Mano koro ng'iso, mokwongo yie gi wachno, to mano dong' koro ng'iso ni obila oreme tijgi. Duol ok nyis ni obila oreme tijgi. Wasebedo gi duonde mang'eny ma ji nyalo dhiye, inyalo da dho ji. En mana ni ndalo mang'eny inwang'o ni duondego gin duonde ma ji chame mana pesa. To gima ginya yudo maduong' malong'o to onge. Institution manyalo yudo information maduong'
en institution mar obila. Onge institution moro amora manyalo tiyo e wach mar investigations mayud gima timore. Omiyo gima nyaka ing'e ni joma nie opposition bende iluongo gi ni government in waiting. Kendo gin necessary mondo gibed ni ginyalo oversight gima sirkal timo. Omiyo ka gimoro timore gin gi right mar wuoyo, wacho ka giparo no report tim. Omiyo sama giwuoyo, ok giwuoyo awuoya, giwuoyo ka gitimo tijgi. Omiyo kata ka gi make such suggestions, to gi make suggestions go within principles mag tijgi moyang negi kaka jo opposition. Yes, but gima ng'eyo maduong' en ni ng'ama nyalo miyo answer en man obila. In kaka koro ng'ama ochung'ne konyo sirikal loso, adieri ni kanye ka sirikal okia joma ndhiyo rowere koso ging'eyo? In mane ka to ing'eyo ni ok achung' ne loso ma sirkal, ok an government spokesperson. Achung' ne center mafwambo gik ma sirkal timo. Gi dho ngere waluongo ni repository, depository and advisory center, wa advise sirkal. Sama wuoyo kodi ni ofisa loso ne sirkal gimiluongo ni National Communication Strategy. Kakor bedo ni sirkal handle weche mage gi jopiny. Japiny koyiero sirkal, to idwaro ni sirkal tiyo ne japiny. To sama sirkal tiyo ne japiny, sirkal be nyaka engage japiny, konyiso japiny kako tiyo ne gik motimo, japiny bende engage sirkal. So center mara waloso sani kakor bedo ni jopiny gi sirkal engage e yore mag development. Pile pile sirkal ok en aena ni en sirkal. Sirkal nigi mandate mare. Iwacho ni ng'ama dwaro bedo ker, odwaro per mondo oyud power mar rito piny. Koserito piny, to konyo piny loso mwandu. Ka piny oseloso mwandu, to pogo ne jopiny mwandu go mondo jopiny odag maber. Gilosnwa yore, wabed gi stima, wabed gi weche mag school, wabed gi weche mag farming, wabed gi weche mag industries, wabed gi weche mag health, and so on and so forth. Mane gima timo. But from my position, Orubena nyalo advise sirkal on kaka gi engage gi jopiny, and kata mana gima jawuoyo mar sirkal nyalo wacho. Omiyo an in a position to ng'eyo gima timore. Koro kin very wrong kipenja ni ang'o matimore. Tawacho ni it is true, jomoko nobedo claimed ne gilal, it's an allegation, jogi oseduogo. Wakwayogi mondo gidhi kobila, mondo odadhogi, mondo wang'e ni to ang'o mane timore. Dibed ni jomoko ni e sirkal ma jonjore matimo timbe makamano. To kopo ni ng'ato ni e sirkal ma janjore matimo tich makamano, to sirkal nyaka kaw action against that individual mondo make, mondo botere e doho. Nwach gin gik maonge value. Ng'ato kokoso timake, tidadhoge, titere e doho, to bedo child. Pinywa ka wasebedo gi demokrasia maduong', kendo wan example maduong' ahinya e Afrika ka. Omiyo timbe moko manono mofuo mag ni ng'ato nyalo bukre ni mako wadgigo, mano is not acceptable. But adwa ni ng'e bende, ok en wach ma japiny nyalo hero winjo kowuok kuoma. Lakini wasebedo gi cases ma jomoko osewacho no makgi. Iseneno kata mana yowuoyi moko mano olewo kamoro, koro ka konyis jaode ni ne olewo kamoro tame, koro wacho ni no make. Nitie ji mang'eny mosekata wacho no makgi, magi kwayo jo utegi pesa, owetegi kata nyimege gi pesa ni omakgi ni dwaro ransom. Bang'e tinwang'e mana kanonindo mana kamoro, ochiema. Wasebedo gi cases go mang'eny Triva, ise report gi ka. Ng'ato abduct himself, to ogo sime ne jodala gi through namba moro, ni jok mo abduct dwaro ang'o pesa. Bang'e tinwang'o kamano. Omiyo kata mana magi, ok wanyal wacho ni ng'ato no abduct himself, but kopo ni nyalo tim investigations to wanyalo ng'eyo ni to ng'ano manomako ng'ani. To onge ng'ama is above the law. Koyudi ni mako ng'ato e yo makamano, to kin ng'ama jobila, to iyawo ni file mari iteri e doho,
kendo tiji rumo. King'iko go tarubin maber e sirikal ka jatend piny wuon noseyuak ni wach mar loso gi ji ni dhi ka bage nikech sirikal ji ok gone jopiny mbaka maler. Kata mana wach ndicho ni nwaneno. Obila wacho ni gikia ng'ama mako ng'ato, teche to nitiere, jatelo ka biro to ni wabro chungo. Ochungo gimokia koso chungo gimong'eyo. Ang'o marach e wach mar loso mar sirikal ni? Triva in mor bena penji mano. Ok ini mine sirikal ni. Gimomiyo nyaka jaloso mar polisi bende kaka rie wach. Gimomiyo anya penji mano en wach in emi bet e ot mar fwambo gi keyo. Tineno kaka wabiro ka twaloso. Ing'eni sirikal en kama titiyo mana within mandate mari. Ok transverse idhi e mandate mar ng'ato. Ng'ato wacho ni aidha imanyo tije. Wan ne wasetimo marwa kuonde mane walose. Omiyo komiya tich moro matin ka ena mane ma atimo. To gima nyalo wacho en ni gimomiyo waloso strategy mar communication mar sirikal. Wadwa ni mondo sirikal owuo gi dwol achiel. Wacho ni one government, one voice. Wadwa ni mondo jo sirikal o interact gi jopiny. To mae nyalo mana timore ka nitie central point mi coordinate e weche mag piny. Ministry ma kawuoyo giwacho the same thing. Mano be marais wacho, jomoko ka be wacho. Omiyo en adier coordination marwa mar communication pod ok osebedo maber. And mane momiyo sani waloso strategy mar communication kendo waloso be policy mar communication mondo kony sirikal mondo sirikal owuo in the right way. Joma seyu bende wacho ni duol gi ng'eny ahinya. Emomiyo wacho kuwuog maler. Nitiere joma wuoch loso ne State House, nitiere Ministry mar ICT, nitiere kaka mari mar National Communication Center, nitiere joma wuoye State House ka. No, mano is not true. Because jawuoyo namba achiel mar piny en president, en wuon piny. These other people mawuoyo gin joma omiyo thuolo mar wuoyo in their capacities. Ka ng'ato en minister mar agriculture, oyiene mondo wuoye migawo mare konyiso jopiny gimotimo. Ka ng'ato minister mar finance, oyiene. Ka ng'ato minister mar energy, gin gi limits gi. Obila no ka nigi jawuoyo margi, ok interfere. Kinuang' kobila wacho weche mag finance, giwacho mana weche mag obila. Jolweny be wacho mana weche mag lweny, ok giwach weche mag agriculture. Iwinjo. Gima important en consistency. Migawo gi osebedo ndalo gi te, presidents gi te osebedo gi spokespersons mag State House, gisebedo gi spokesperson mar jalweny, mar obila, mar sirkal, mag ministries, magi osebedo. Gima important en coordination mar communication. Ok wanyal wacho ni joma wuoyo ng'eny. Gima timore en coordination mar communication. Tinwang'o ni sometimes ka sirkal pod tin, inwang'o ka jotelo moko be compete e wuoyo, nwach ng'ato dwa ni mondo nene, notiyo matek, nowuoyo maber. Mago be nitiere. To kanya wacho ni joma wuoyo ng'eny, nwach migawo ka migawo, nigi ng'at gima wacho mana wachgi kende. King'iyo wach mosani wamoke sani mar ndicho ni, sirikal temo umo dho rowere koso? Ing'eyo ni kama wasechope kaka piny. King'iyo constitution marwa ma higa 2010 constitution. Wan gi freedom maduong' mar wuoyo. Mano mineno ka jitimo, you see, wan gi freedom mar wuoyo, lakini inyalo goro jatend piny duk. Igor nyaka jaode duk. Morally, ok en gima is right. To kwane ka ji are coming out to condemn activities kainago. Mokwongo, nyaka wapuonj nyithindwa. Freedom nitie. And mane momineno ka pinje mang'eny kata Ungereza sani. Gikalo chike ma control artificial intelligence. Ma kinyalo ndiko gima is falsehood. Kata goro gima is falsehood. To it is criminalized. Ibedo charged. Omiyo freedom nigi ang'owa limits. Anyiso ga ji pile pile ni kidhie Bills of Right
nitie article 24 1D ma wacho ni or limit your rights. As much as you enjoy your rights and fundamental freedoms, you do not prejudice the rights and freedoms of others. In gi right mar wuoyo, mar goro, but kiki prejudice rights and freedoms mag jomo. All these rights nigi limits. Omiyo nyaka wang'e ni rights nigi limits. Koro bro chunowa kaka piny ni mondo wachak wakal chike e doho mabro limit freedoms kaina mantiere gi. Ting'eyo ni the moment maonge chik manyalo criminalize an activity kaka mano, to wachiwo opportunity for tit for tat. Iwinja? Gimane momiyo laws nitie. Iwacho ni chon kabisa ni wantie gimiluongo ni state of nature. Kapok ni wabedo gi state. Mano mi iwacho ni ne nitie treaty miluongo ni the Treaty of Westphalia 1648 mano create state. A state ni no keti gi migape adek. Oket executive, to ket judiciary, legislature. To ket legislature. Yeah. Mondo gi balance, gitimo check and balance for one another. Koro dhano no kao freedom mane gin go to gi surrender ne state. Koro kagoi to kigoya iteri ang'owa, imaki go bila, iteri e doho. Omiyo kata mana gik ma freedom mobiro, artificial intelligence inyalo goro ng'ato, ikete jenesa, igore duk gi chiege to en wuon piny, en jatend piny. Oripo wabed gi chike ma criminalize such activities. Otherwise, kata mana supporters mag wuon piny nyalo timo ni marach without penjo wuon piny. Ni ng'ani watimne marach koso, ng'ani nyalo wacho ng'ani yanyo babana, ng'ani yanyo nerawa, ng'ani yanyo watna mopidha. Iwinja? Omiyo gigo chiwo a lot of open platforms manyalo kelo conflicts e society. Kata bed mani rowere go onge luor kaka iwacho ni gigoro jatend piny ko en duk gigore jeneza. Mano romo mondo makgi? Ok awacho kamano. Awacho ma very clear. Noripo wabed gi chike manyalo criminalize activities kaenago mana kaka jo Ungereza nyocho timo. Nwach ka en open makata kimako ng'ato to kamiti menadi itere onge. Gimodong' ibono ka supporter mar ng'ato. Biro kata gi beti to ng'ado ng'uti. Ere kaka inyalo yanyo owadwa? Ere kaka inyalo goro mama na duk? Iwinja? Omiyo gigo kelo conflicts. Mane momiyo sheria go nyaka keti mondo wa limit such conflicts. To be wacho ni ka gimoro timre marach bende must be condemned kod society te. Kik bed ni wang'iyo mana gimoro achiel ni jomoko no lal. Kopo ni ng'ato no goro jatend piny to luor to ringo dhi opondo kamoro. How do we tell that? Wanyalo mana wacho mano ka nitie clear evidence ni to ne gin kanye. Asepimoni ni kama nyocha gintiere ni be nyocha gichiemo. Be nyocha gidhi haja matin kata maduong'. Ne gidak nade? Are you getting me? Be ginyalo miyowa mbaka kaka nyocha gidak. Be nyalo dadhogi. Wach gima ji bro ringo wacho ni yo polisi mano makowa ok wanyal dhi ka polis. To ka polis no maki kara ne en polis mane wach ni nene sama no maki. Iwinja? Negi wacho ni negi umore. Ka koro ndalo 16 rumo momak ji jomong'ego magintiere bende onge koro sani owegi mana kaka iwacho no wuoyo be pok giwuoyo pok giso gima notimore. Wach ma kamae in kineno oromo mondo mi jatend obila Kanja ogwetao. Luore. Gang'o? Wa sirkal nyalo ng'iyo ni to ang'o momiyo kano mak jogi polis ne dak ong'eyo kata polis ne dak otimo gimoro bende gitimo. Iwinjo? Luore gi kaka polis bende no behave sama no kel report no mak jogi. Ka wuon piny nigi feeling ni jogi ne ozembea tijgi and en gi evidence ni jogi ok otiyo maber omiyo nying sirkal kethore, then ginyalo gwe tao. Yes, luore gi kaka tito. Ka gin gadieri ni ok ne gitimo to gigwe tao nang'o.
Ok nikech koro igine monego bed ni ging'e ng'ama notimo, mano nyiso ni gin gi nyawo e tich. Yes, lakini nyakidhi ka polis mondo dadhogi, nyakiter report. Nyocho maka aduogo mae gima notimore. Yes. Jakom Gideon Ochuka wacho ni en wuod Kabondo, wacho ni Trevor Musna jatelo Charles Owino, to penjo nago ni ere kaka inyalo los chik mapiyo mondo sama obila dhi mako ng'ato to nyaka obed kod uniform, nikech koso uniform ne mamiyo jowa dhi to lal mang'eny. Mano kadieri, obila mar okwach kich tiyo maonge uniform. Kata obila mane crime branch tiyo mana onge uniform, to magi gik mapok wayudo. Chieng' moro ng'ato nowacho wach moro malich ahinya ni imako ng'ato gi ji 3 kata ji 4. To Trevor kamimakie no nitie jo Kenya 300 ochung'i ang'e. Ing'ero ripo koro chop sama koro jo piny be nyalo chung' ma penj ni to un ng'a gini. Moso ka ng'ato let's assume no umo wang'e. Kama umo wang'e, mano ken jatich sirkal, mano ng'ama criminal. Makata kobed jatich sirkal en criminal. Omiyo wabe warito neno chieng' ma jo piny nyalo chung' komak ng'ato. Kata mane traffic, kata imako ng'ato kama ji ng'enye. To gichung'e na jodalawa, wan to waonge kodi gi problem, ng'ani to koro umako. Un ng'a gini? Kok unyal nyiso wan un ng'a, to ube ok utimru nade? Ok uwuok ka. Iwinjo? Wabende wadwaro some patriotism. Inyala maki, to ji ochung' kano 300 kata 100. To gipenj kata ni joma meko gi to jomagi. To ka ng'ato osemak modhi, koka gichako go badgi piny. Omiyo seche moko nitiere weche moko ma nyaka jopiny lan ni gibende gin gi right ma ginyalo penjogo. Obi mak nyawadu, wan gi Trevor timako Trevor, tapenjo ni yawa jodalawa, un to koro umako Trevor, to unya bedo joma richo madhi nego Trevor. Ok wang'e ni un ng'a gini, niwach polis kata ka onge law bila to en gi gimiluongo ni certificate of appointment. Iwinja? Omiyo weya ji ni maka ng'ato to ok wach ni mondo gitam ji mako ng'ato. Jopiny otam obila mako ng'ato kata jopiny. But ka ji obiro gi law mok mar sirkal, to ng'ani bi oumo wang'e. It's good, unya penjo jodala aneno kumako nyieni okosa ang'o. Un to un ng'a gini? Iwinja? Power mar japiny is very strong. Awinjo ka jomoko seche moko ywak ni politicians joma richo, but ng'ama yierogi? Wan ema wayierogi. Kufil ni ng'ato rach, kochopo Sakura, jowe kao pesa. Kata listen to an individual. Ni nyisi ni yier ng'ane, to kise yiero to kinyi chako go koko ni ng'ani ok ti maber ang'o. To ine miyiere. Tin miyiere. Koro ma wadok ise gweno to ise ogwang'. Apana. Kose yier ng'ato, omi ng'ano nafas mondo ti. En gi higni adiwa. Koko tiyo maber to ji owinjore te ni ng'ani wariemburu. Kuse riembe to uduogo ung'iyo kopo ni nokwalou, utimo investigations. Kano kwalou to us mwandune. Iwinja? Nwach jotelo nyaka mi time mondo ti. Kata sani nitie kuonde ma ji ywak kia gavana ok ti, kia MP ok ti. Migi ur nafas mondo giti. To nitiere joma be penjo ni be polis nigi sama gibiro giwacho ni an nyinga Trevor Mbija, an polis ma Kasarani, abiro maki nikech 1 2 3 kose nena biro moro maraga goko gila osa nitie ng'at moro mtoka to jiwuo. Ing'e ni ninja ok inyal nyiso ni nyinga ng'ane ni joseringo ba igata gichier. Iwinjo? It depends ni mako ng'a. Let's assume ni in a street imako ng'ama already nigi bunde is shooting people. You can't introduce yourself to ng'ama nigi bunde ma shooting people. The chances ni bro kata go tiende modi disable kata lwete modi arrest is higher. Iwinja? Omiyo circumstance mar mako ng'ato ema mata. Ki idhi mako ng'ato kata mana idhi mako japuonj e skul. En skul en kama ok onya kata ringo. Nengo ber kinyise na ni luonga Trevor Mbija, ana wuok Limani police station. Ara wuok
Andingo Panga police station. To wabiro maki owach ni timo makosa makama kora wakwai mondo wadhi kodi e station obila. Makama kama. Donge mago timore to nitie circumstances moko mabende you don't introduce yourself. Nitiere joma penjo ni ben adier ni polis nyalo bedo ni okia joma biro mako ji aboro ok kata ng'ato achiel. Yes, it's possible. Nwach mokwongo migepe mag polis bende ng'eny. Magin giwegi be gikiare. Okochuno polis ok nyal ng'ere te. Mano emomiyo chon. Anya miya an example, atiyo Mombasa, tadhi tich Kisumu, amanyo gimoro. Nyaka dhir jotendo obila ma Kisumu manyisgi ni luonga Nowino, Mombasa, awuok e station makama, to an gi case mabiro luwo. Kora dwaro your support ma joge mong'eyo that area. Gini ema ginyalo guide appropriately. Omiyo it is important ni ji introduce themselves. Obila mang'eny ok ong'ere. Yes. Nitiere jok ma josiasa ka koro watiko nikech sabe koro dhi ka gima mayo wang'wa. Giwacho ni chalo ka gima kweth mar Mungiki chako duogo. Josiasa masawa mar Kenya wacho ni nitiere wach moro ni giseneno ka jogo chalo ka gima gida duogo kendo sani. Ok anyal ng'eyo mano. Nwach pok aneno incident. An chaneno mana ng'ama ne jatend Mungiki chon miluongo ni Maina Njenga. Kowacho no support sirkal. To kendo ko support jalup ker manyocho ogwetao. So manyocho obedo impeached e bunge. So kendo pok achaka winjo Mungiki moro. Mane ma winjo. Yes. Okay. Ka koro wach mogik ma koro iweyo wago nikech sabe koro dhi matek. Udhi timo nang'o gi wach mar ujumbe mar sirikali, wacho wach mar communication strategy national. Ang'o ma dhi lokore i wachno? Nikech ji osebedo ka ywak. Wabro improve coordination mar communication mondo sirkal owuo gi one voice. Kiwacho development agenda mag sirkal, kakoro nyochi wacho ni chuo dhok sindan. Orubeni nitie, orubeni sirkal set agenda. Okichaka chuoyo dhok, koro ji chako speculations, koro uchako defend yourselves, no. Ministry ma particular no lando maber, ni wan gi program makama. Mano omiyo kiwacho ni dwaro gimiluongo ni participation mar jopiny. Public participation. E gimoro amora mudwa timo. Explain ne jopiny wadwa chwa dhok sindan, tuo makama kata gima kama. Omiyo jogo bro wuotho, ji obed in contact gi joma kama kata joma kama. Iwinjo. So, wadwaro ni mondo sirkal ema set agenda mar gimiwacho. Then jopiny react to gima giwacho no. Then wabedo gi debate. Ma en pinywa mok en piny ng'at achiel. To kati ibed mani telo, inyalo mana bet e telo for a period of time, tiwuok kendo ng'ato timre nadi biro. Omiyo wadwaro ni mondo wabed gi sirkal mawuoyo gi one voice. One government, one voice. To wadwaro ni jotelo mag sirkal, activity mora mora matimore e migawo mari, kata matimore e migawo moro minyalo wach ni mondo iwuoye, nyaka ing'e chakruok mare gi kaka obedo planned, mondo ka ng'ato wuoyo to awacho one thing. Ok ni ng'ani wacho ma, to ng'ani wacho ma. Because the moment muwacho gik mopogore, to u breach public trust. And the moment ma jopiny ok trust, kata ka be nuwacho gima ber. Eka koro wach mar abductions ni urbe ni sirkal ema ne set agenda. Ni wayudo report ni jomoko omaki gi jomaundu, to kwang'eyo ni gidhi kanye, wa set out obila mondo find out. Families ma jogi olal kata ka ng'ati nowuok to koduogo, miwauru report on time mondo wa follow up. Omiyo sirkal ma set agenda of each and every item, obed gi maber, obed gi marach, en duty ma sirkal. Omiyo gimwatimo in our strategy en ensure ni sirkal mabro set agenda mag activities mag jopiny. Kendo sirkal bro engage japiny, kendo sirkal bro listen to response
mar jopiny. Okay. Erokamano nyako miyo seche gi Charles Owino mano jatend dag tudruok mar sirikal kata National Communication Center kogo mbaka mar ndicho gi kaka sirikal go mbaka gi jopiny. Mane kama we chenro mar duol ka Nyasaye yie to biro duogo kendo saa 3 chenro mar oimore wang'isi weche mosebedo ka timore pacho ka gi kuonde mamoko bende. An kaka pile nyinga Trevor Ombija, jandingo panga janyakachi Denon Ombija taya nyakwar nguok kocha pesa. Wanere sadik. Watimo mos kuom lando tho mar Ezekiel Otuoma manotimore tarik 21 dwe mar 12 higa 2024 mane en jatuk adhula mar ahuma e pacho kae. En jaod Rachel Otuoma